Udi kane koso. An gi principle mamara to be pach jakom be awinjo kumae. Kech pach jakom wacho ni mbunge momi tich no endo mar oversight legislation to gi representation ok nyal oversight en wuon ka en gi lwedo moro kata ka en direct kata ka en indirect ka en gi lwedo moro madonjo ni embo nyalo control gima timore CDF. Pach jakom na winje kendo apana ayiere kode en challenging mondo mi ngama mojombe o tim gima executive implementation chande, lakini pacha bende nitiere niya, nitiere reality mwadhi kaka jo Kenya. Kenya ne kochakore kawuono. Kenya ne chakore ndalo mkoloni mobiro mwayudo uhuru to bang' uhuru waseno kaka Kenya osedhi. Nitie gwenge moko mane kata ma section paper number 65 of 19 paper number 10 of 1965 noketo gwenge moko kata mwandu ok nyadhi ni kunde go ok viable. Koro manyiso ni nitie gwenge moko ma pace ne onge ma malo kata mana service ne onge mawuok ka sirikal ma malo kadhi e kor gwenge. Koro principle number 2 kopogore principle ma jakom ni endi en niya, kadipo ni pesa moro osewuok e sirikal ma malo modhi piny gi any formula pesa no koro dok malo kata inch mano pacha nikech bedo matek mondo mi igol pesa kuom sirikal ma malo mondo e kor gwenge. Koro kana nitie formula mo ya tiyo go motegno mondo mi pesa mosedhi piny kaka ko devolution pesa ma devolution mosedhi devolution ngeso podo go pesa mo ke devolution ka nitie functions mo poko mi pesa mondo dhi piny ka mosedhi devolution modhi county ok obi yeno dog malo to mosedhi piny ka pono dhi chopo mane ward di formula moro mo chopo ward kono kata ko chopo chief kata ko chopo jaduong' gweng' kaber